kanyo mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita pacho kae. Kipchumba Murkomen oloso kanyo chenro mar yawo kendo keto ayanga chenro go mag neno noked kod yedhe mamero ji e piny Kenya mangima. Wenda winjo kanyo gigo ma bende wawach kachiel en kinde moda yudo thuolo mar mondo mi warange weche mag yedhe mamero ji bende kinde ma sikunde iloro. Max, e kinde ma ineno kachiel kama iyawe chenro ni national policy mano mar kedo kod yedhe gi mamero ji. Sikunde bende nitie gi jopuonjre ma ponono osechako tiyo kod yedhe machalo kamagi. Kata gitiyo godo ka kinde ma giloro en kinde ma chalade ne rowere. Ahinya jogo mosechopo e klas e grade 8 ka idho malo manya bino chako ng'eyo yedhe mamero ji. Eng'e gima timore seche ma nyithindo loro kamae to osiepe makoro gibedo godo. Gin osiepe mopogore gi jowetegi ma gisebedo ka gisomo godo. To the place of social media, sani mbui oketho piny. Ng'ata nyalo access smartphone, nitie TV, nitie all laptops and all these things. Mapa ni en gima jonyuol onego bed very keen nikech kinde modake sani in most instances influences gichakore social media. To kok watang' mwa regulate kaka nyithindo access social media kinde magiloro ni. To wiyudo ka weche gi chako kuondegi. So even apart from that, onego jonyuol obed very keen on the kind of friends ma nyithindo gichako interact godo. Nikech adieri makere nyithindo owuok e ute mopogore. Nitie nyithindo ma jonyuol gi very strict on matters of discipline, kendo nyithindo modongo maber. To nitie nyithindo moko be moa mon koro gidongi nikech piny ni you know it's a free world for them. Ko nyaka gibed very careful. You monitor every single day is an opportunity to monitor ne nyathini behavior ge chalo nadi. And then wach moro mar iwa nyathi nyalo mana bedo gi simu from morning to evening odonje TikTok. TikTok ai mang'oro gi advertisement moro mar Tusker kata Guinness kata yath moro amora mamero ji. To neno ka jowete simo kata mbasi ng'amo chalo mbasi ne moro tiyo godo. To bedo nyalo bedo gi gombo mar mondo bende otim kamano. So the broader question of how this child is going to be socialized within this 3 to 4 weeks magiloro ni en gimoro ma jonyuol onego bed ka gitang' kendo gin very keen kaka nyathi interact gi environment ma oko outside school. Erokamano japuonj Lucas abiro iri.